Wasudo Nyankoromogi ni ng'ata chielo osemaki kama chielo bende ma itudo gi monj ne achiel kuom jotend ODM e ward ma South Kamagambe sub-county Marongo e kaunti ma Migori. Pod itimone apedha e kinde ma jotend ODM e sub-county Marongo kwayo siasa mar kwe. George Juma nigi mathoth kowuok Migori. En kinde maromo ndalo 4 kata obeso chieng' kong'o menja kanyo mar ODM e sub-county Marongo osebiro kadhi nyime yudo thieth e osiptal bang' ji ariyo mong'eyo ne monje e gwego mag Garundo e ward ma South Kamagambo e sub-county Marongo. Kadhi Nyamarambe timo shopping ne nyathina. Bang' timo shopping ne wukela kalsa achiel. Tadhi timo shopping to kalsa adek otieno kura duogo. To ji ariyo nokala yo ma ang'eyo ka kala gi ng'wech. An awuotho to ka gike koro yo kamoro kanyo kama pidhie ndege to bungu onyalo biro tiye to giwuok. Gichako goya gi nat gi beti bende gidwa tong'a godo. Kada beni moko kuom jopiny wuok oko e kinde manogoyo koko ka imonje kod achije machiel kuom gi osemaki kod obila monjni oweyo chieng' kod hinyruok mathoth e dende. Koro ne gigoya magora piny mare mochwer kuma mang'eny ma wito fahamu. Koro koa gi kanyo to gima nochako timore adhi ayudo mana osiptal. Ng'at achiel manogoya ni osel rongo achiel oringo. To agombo ni katieko to kaonegi okang' mowinjore mondo ayud rights maga. En monj mochieng' kod mokwongo kanyogo mag ODM e sub-county Marongo koro tudo kod wechego mag siasa masani ochacho e kachubano Marongo. Aparo ni nyaka bed siasa jogi joma tindo ng'eya gima nyalo laro kodgi gimoro amora onge. To noyiere kaka jakom ma disability Arundo polling station. Siasa en sera ok en dhao. Siasa ng'ato nyalo wacho gima pache dwaro. To ka wago siasa to wago siasa gi kwe. I sum it up as political unless proven otherwise by the investigators. Jokanyogo mag ODM sub-county Marongo ka oteleko jagoro mar ODM e sub-county Tony Odoyo mane olimo to obeso chieng' e osiptal ne okonyo jotend kwe e gwego mag Rongo mondo koro okas chenro mar timo nonro ka otenore kod monjne. Koro akwayo ni mondo sirikal ong'i anena ni to culprits manotimo wachnie ere kaka ginyalo makgi mondo kwe obed e Rongo mondo wago siasa gi kwe. Kech koko ok wane wadwani ji odhaw sera. Ok aber ka ng'ama ong'ol chako yudo hinyruok machalo kama nohinyore e lwet joma moko nogoye gi joma wapinzani marwa mar siasa. Tumu ni e South Kamagambo, North Kanyajuok. Pok ng'ato nosegore gi ng'ato kata ng'ato pok notong'o ng'ato ka ng'iyo msimamo mare kata gima nyalo wuok e dhoge ni anto wang' ne nyalo support ng'ane. Koro wastumu ni wachno otimore yo mok ber. Giwachne gi chich ni monjni okel kod wechego mag siasa kendo gidwaro ni obila koro kawo okang' mar chik monge dewa ng'ato. Ok wang'eyo ni jomoko pati osejogo koro gigoyo joma noyiere pati. Ok ang'eyo komiya stumu ni gimotimore no ok waneno kober. Temo matek ahinya mondo wariw aspirants te. Watemo matek ahinya mondo wariw jochama particularly delegates kendo wasensitize nyaka jopiny ni dhao ok biterwa kamoro amora but wang'e ni policy gi manifesto mar ng'ad jachung'. Rongo en ni dhano kaka dhano ng'ato ka ng'ato kawo chung'ne ma ok nyal loki. Omiyo chung' mane ng'ama nogo kawo en haki mare mondo mi otim mano kaka joma moko. Komachielo jokanyogi mag ODM sub-county Marongo bende koro kwayo siasa e sub-county no ni otim siasa kod kwe kendo koro kigiti kod rawere e monjo jogo mok sirgi. Wan e msimu mar siasa wadwaro kwe makende Rongo kendo wadwaro ni vijendewa ngufu ma watiyogo matek watigo wakendogo maendeleo wakel gik manyalo miyowa wadongre to kik ti kodwa e weche makelo timo njore. Kendo wamedo lando kwe. Siasa en kwe ok en dhao. Omiyo wan walando kwe e Rongo wa mondo wadhi kinde mowinjore yo makare. George Juma.